Doho ma Kericho ong'ado ne ji ariyo twech mar higni 30 moro ka moro bang' yudo gi ketho mar rocho ratich rawera moro ma wuoyi ma jahigni 16 e kaunti no. Jang'ad bura e doho no oyango ni mana kaka ji ariyogo ne ok oneno ne rawerano lit e kinde mane giketho ratiche ma gichwe giweye ka en gi kute mag ayaki, e kaka doho bende ok bi neno negi ng'uono moro amora. Kaluwore gi chik mar pacho ka, gin gi thuolo mar chwalo ywak margi e doho mar apil e ng'eto ma kamano e bwo ndalo 14. Ulimnajisi kwa mwezi mzima, na ukimaliza kumnajisi ukamtuma kwa rafiki yako pia ambaye pia alimnajisi, haukumuonea huruma hata kidogo. Hii koti pia haitakuonea huruma hata kidogo. Kwa hivyo nimekufunga miaka 30 bila fine. Uko na haki ya kukata rufaa siku 13, 14 na umefungwa kulingana na sheria.